gima mako kanyo en ni every time wabedo gi yiero manigi yuarruok bang'e. Aparo ni ok ber nikech miyo ji be lose hope ni koro kata ka aluto ombolona, maybe ombolona ok dhi kwan, koso nitie joma moko ma obedo kamoro ma koro be kwela gi kompyuta ma koro ombulu ma aluto no onge gi any meaning. To sani gima neno ok ber ka untie kaka wanyalo riyo weche sani ma warie maber makoro ka warango 2027 yiero mabiro no kata 2032 yiero mabiro biro bang'e no, ok wadhi bedo gi yuarruok moro ma wacho ni referee ema nigi shida. Onego bed ni wawacho ni koro joma nigi shida en supporters wa, maybe nok gi gonwa kura kaka ne wadwaro, but onge tiende ni every time ni wadwa blame referee nikech ok ber. Kirango kata opira matimorega, okay,